Mane chenro mar Mbaka Oromo twak ma bende dwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Posters nwake e mbui odiochieng' manyoro po nono ni nok ineno an ka mar paro ni gino ero ma bende wadwaro lose okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono mana ka chenro en Mbaka Oromo. Wadwaro goyo mbaka ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mopogore opogore ma bende kweth mar Azimio osebedo ka timo. Nyaka sani waseneno ng'anyo ariyo. Wuok tich mar juma mokalo gi wuok tich mar jumani. Motelo ne ng'anyo mar odiochieng' ma kiny ma bende kweth mar Azimio obago. Ka bende giwacho ni piny owacho kapok owinjo dwaro ywak margi ahinya ahinya ma bende koro giwacho ni japiny ok osebedo ka winjo makare. Pod gibiro bedo ka gidhi gi ng'anyo ma kamagi. Ng'anyo ma kamagi nyakwar Mgajwang' waseneno jotelo mopogore opogore obed mago mag kanise, jotelo mago mag siasa ma bende osebedo ka seyo e okang' mager. Nyaka sani bende nwaneno ka jakom mano mar riwruok mar African Union Musa Faki bende nokwayo mar mondo mi jotelo ariyo mano jatend piny William Ruto kanyakla kod jatend kweth mapingo piny owacho mano Raila Odinga mar mondo mi obed kanyakla mar mondo mi otwagi. Okang' ma kama nyakwar Mgajwang' biro chopo kanye? Nyaka sani wadwaro ng'iyo ni ng'anyo ni to konyo nade. Nyaka sani waseneno kata mana ji mopogore opogore ma bende oselalo ngimagi. E kaunti ma Kisumo chieng' wuok tich mar jumani nitiere jal ma bende nochwad gi magina mana e gwenge mag Kondele e kaunti ma Kisumo. Juma mokalo, wuok tich mar juma mokalo bende nwaneno ka nitiere achiel kuom japuonjre mano mar mbalariany mar Maseno ma bende nochwad gi magina bende ma otho. Magi duto nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwa lose. Kaka pile ote ioronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel Ramogi TV. Tudri koda page mara mar mbui mar Facebook iyuda Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' antiere gi yawuot Luo adek ma wigi otimo jere ma bende wabiro bedo kwasumo godo paro ma kama. Okinyi ma kawuono ayudo thuolo makende mar bedo gi Suba Churchill. Suba Churchill to orwako ogudu mathoth, lakini okinyi ma kawuono waluongi ni jaked ne ratiro mag oganda. Eh, mano e kaka onego iluonga. Machiegni twak. Erokamano ahinya. Kopogore gi Suba Churchill nyakwar Mgajwang' bende antiere ka gi jaod MCA mano Malindi mano mantiere kar chung' od bura ma Kibra Ochieng' Jera. Ochieng' Jera in bende arwaki e twak. Erokamano ahinya. Kopogore gi Ochieng' Jera nyakwar Mgajuong' e studio e kaunti ma Kisumo bende adhi bedo gi MCA ma Milimani Ward ma bende en jakom mar duond bura mar ODM. Mano jakom mano mar bad duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumo mong'ere kaka Seth Kanga. En bende wabiro bedo kwa tudre achiel kachiel kode koseikore ne twak. Kachako kodi Suba Churchill, ang'eno kiwendo ne weche mag ng'anyo ahinya ahinya mosebedo katimore e piny Kenya. Nasng'iyo kata mana historia mari chakre mbalariany mar Egerton nyaka sani kuma wasechope. Kipimo kata mana ng'anyo mana piny Kenya nitiere godo e kinde mokalo nyaka sani, nitiere pogruok minyalo wacho? Erokamano ahinya. Yes, ng'anyo machon kod masani pogruok mantiere en ni ndalo mane wang'anyo kata e mbalariany kata kinyalo paro higa mar 1997 mane wadwaro chike manyien. Chik mar katiba mane orito piny ne ok otambua ni ji nyalo ng'anyo. Sani pogruok mantie en ni e pend chik mar 37 morito Kenya sani mane wakalo higa mar 2010 owacho malong'o ni jopiny nigi thuolo mar samoro amora ma gidwaro mondo ong'any kendo gin gi thuolo mar tero oboke moro amora kata ote moro amora kaluwore gi gigo machando pachgi ne jogo momako migepe mag sirikal mochung' ne weche machando gigo. Koro mano pogruok maduong' ahinya nikech kendo pogruok mantiere sani en ni chon cha kane ng'ato dwa ng'anyo tidwa ni iter barua oboke mane itero ka chief, chief tero ka DO, DO tero ka DC, DC go simu ne PC, PC go simu ne ker. Mano ne onge pend chik. Mano ne mane kaka chik ne dwaro ndalono. Koro bang' higa 1997 oteku mar kumitere oboke ni nogol kuom jok mane waluongo ni provincial administration mokel e lwet polis. Koro sani dwaro ni ichiwo mana notice, igo ma milome ni chieng' tarik ma kama chakre sama kama nyaka sama kama wabiro bedo gi ng'anyo mar oganda marom kama, wabiro chako ng'anyo kama kama kwatieke kama kama e seche ma, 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 ma wawachogo. Koro mano pogruok ahinya mantiere e ng'anyo. Kendo inyalo yudo kendo ni sani jo Kenya mane ng'anyo ndalo cha ne ok ong'e ratiro margi kaka jo Kenya masani. Ing'e ni chon cha kane chief osewacho ne nitie chik moro ni Chiefs Authority Act mane chief nigo teku ahinya. Chikno noloki higa mar 1997 under reforms maniluongo ni IPPG, Inter-Parties Parliamentary Group, mane jogo achiel kuom jok mane kelo tulo ndalono mane otelo ne ng'anyogo. Koro noloke ma sani iluongo ni Chiefs Act, tiende ni wach authority ne onge. Oteku mang'eny mane nie lwet chief nogole. Omiyo kata sani ineno ka ji ng'anyo wach chief, chief no ok onge ng'ama mulo wachne. En inspector general, regional commandant gi jodong polise gi miwacho wachgi. Erokamano ahinya kuom leronwa nikech ing'e ni ber bende kwang'iyo ni ng'anyo nwawuok godo kanyo kata mana kaka piny Kenya nyaka sani kwasechopo gin achiedh nade, ber mane ma bende ng'anyo bende osekelo kata mana gi midekre mage ma bende ng'anyo osekelo nyaka gi sani. Karwaki e twak Ochieng' Jera kaka MCA Malindi.